mago motendegi mag CDF. Romo mara tiego Jood bura mane obagi Mombasa kawuono tore bang' Jood bura kwedo romono kendo gisayo piny owacho kuom rem ma ok ochopo negi singo mar chwalo negi omenda ma gitimo godo dongruok e kuonde chung'o od buche ma pacho ka miluongo ni National Government CDF. Gikoni jatend migawo mar omenda ne osingo negi ni piny owacho ne dhi chwalo negi siling bilion 2 e aguch CDF juma ka juma, singo mane ok ochopi kano chopi mana juma achiel kende e thuolo mar jumbe 5 mosekalo. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Moheo Jood bura 300 ne joyuoro e romo mane obagi e kaunti ma Mombasa mane geto chiwo negi tiegruok ewi chenro mag telo to kod dongruok e ute bura magitele. To kane pok romono ochakore ayanga, moko kuom Jood bura ne oramo ni gidwaro ler ewi gino momiyo migawo mar omwom oserem chopo singo mar chwalo negi omenda e aguch omwom mar CDF nyaka e kinde ni ma koro jopuonjre ne oyawo sikul ayanga. Thank you. To also send and make sure that that is and how much is being given to us the speaker. Thank you, and you are one of us the speaker. We are glad this meeting should not continue until Njoroge is here. Bang'e to neging'ado mar ng'anyo ne romo makamano kendo giduto gibotore ma giwuok oko ni mar jatend migawo mar omenda mane nyalo duoko penjono ne onge e romono. En wich kuot ka wan wabedo wan Mombasa to nyithindo ok nyal dhi skul nikech pesa ok omiwa. Pesa mokelwa go kagi to karwa kure mok miwa pesa mondo nyithindo som. Mai mowang'o iwa momiyo owacho ni bura ni ok wabedie. Okwadwar anything to do with the meeting marwa bunge kani keto wa class nwa som to nyithindo ne dala iyo akona. Step 2 wadware no bika kiny onyiswa gimomiyo pesa onge gi skamo kete pesa no. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. Na ukiangalia sehemu kama Lamu Mashariki education iko kwa ICU. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wabaki nyumbani. Gikoni en ratiro margi yudo pesa no ni mar ne osingnegi kabende gikoni biro chuno gi chwalo twak e od bura mar golo jatend migawo mar omenda e apis ko biro rem chopo singo no. Wan wadwaro pesa. Koda gin kode gin kode mano ok tijwa nikech wago osuri. Anelo kwa go suri so kata indoge go suri to kwa go suri to kanto kora ni pesa onge odhi kanye and then CS mar treasury oko deserve bed office no kaka wabunge wanyalo initiate mondo mi wagol office oko odhiyo nikech ok inyal promise gima ok inyal deliver mano you don't know your work. Itabidi tutoe motion pale bunge ya kuweza kumuondoa huyo CS treasury kwa sababu hiyo pesa haijawahi fanyika kwa historia ya Kenya ya kwamba wanafunzi wanarudi shule na hakuna pesa. Wa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Vile mashule watoto wa junior secondary hatuna madarasa. Na tunasema ikiwezekana hata ile fedha inatumika hapa inaweza pia ikawekwa kwa watoto na tunaweza tukasoma hata kikao kama hiki online. The money we are spending in millions in terms of this retreat should have been challenged appropriate to the school fees and the bursary. It's a very big problem among your bursary. Komachielo, jotelogo ne oweyo badgi piny ne jotend sikunde mondo miyo hore matin kendo kik chak riembo jopuonjre maonge school fees ka gikone gi manyo yore mamoko mag neno ne giyudo omwom mag CDF. Ta medo kwayo bende ni jopuonj ma the receive nyithindogi. Please kikuriam nyithindogi sani. Nikech kuriembo gidhi kanye kata fea jonyuol gi onge go magidoko. Ka gimbe gichagi riembo nyithindo ni nyithindo be gigolo kucho to wambende waringo wuok kucho mano biro kelo chaos. Ile pesa ambayo tumetumiwa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Daher appeal ne jonyuol gi nyithindo kata yudo mna A kata B the local schools. Keche wan bende dwadwa ni nyithindwa odong dhiwa kacho ting dhiwa scores malo. Bang' Jood bura gi ng'anyo kaluwore gi onge mar omwom mag CDF, Jood bura gi koro kwayo jopuonje sikunde mondo mi kik riemb nyithindo kapod girango chenro mag yudo school fees. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.